Jaod bura mauriri mak Nyamita ogolo duonde ewi mbaka mar thicho oko Gachagua e apisi. Koloso e gwenge mag Samba, jachung' od bura mauriri Mark Okoni ne oketo koke mar thicho oko Gachagua kaluwore kod weche ma jalup jatend piny wacho ni Kenya en kambi mag joket mwandu. Jatelono otielo ni ok omor kod Gachagua kaluwore ni en jala ma weche ne osebedo ka nyayo akwede mag dhoudi. An gimo miyo nyago osei ne mana wach moro achiel. Nikech kose yiere to en osiko wacho mana wach mar Mulima. Dunga dieri. Ni en kia shareholding. Kia en jok monge shares e iye ka. Dunga kamano. Koro amena wacho niya kech jo uriri ka. Jo Migori be dwaro share. Koro adhi go kura chieng' tich ariyo mondo wagole oko. Mondo ang'iewe ne jo miuriri be shares e serikal ma wagole usuru. We are doing very good public participation. From yesterday it has been happening until today. Our constituency offices remain open. But the sound and the message of the people of this great constituency is very simple. That we want an inclusive Kenya. We want a leader who is going to represent the interest of the greater nation. We want a statesman in the office of the deputy president. But because the current deputy president has failed to demonstrate that, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, tuko na wewe tunapiga hiyo kura, wewe unaenda nyumbani. Kwa hivyo wewe Rigiji anza kufunga safari. Tafuta suitcase, tafuta pickup kidogo, kama una pia sisi tutakuletea lori. Tunataka ule mtu atalinda Kenya kuanzia Mulima mpaka huku mali kwa bahari.